milimo ya osiepa Ayubu, ine milimo ya wendo Lazaro. Jalimbe waningima wanimwandu ine mamidu. Agoyo ne Yesu Kristo ma Ruodh warruok erokamano kod okinyi machielo ma Nyasaye maduong' mar nyalo mar kedo Jehova osetimo. En okinyi machielo ma Nyasaye ma Ruodh warruok ochako timo thuolo mondo achak achop e Lolwe TV kaka ka pile sama chal kama. Kawuono ni mae wik mokwongo kata Jumapil mokwongo e dweni mar ochiko. To Nyasaye ma jaadiera Yesu Kristo ma jang'wono ochako omiya thuolo mondo wachak achop ka mondo walosie kodi, wago kodi mbaka kuom wach ma Jehova ma Nyasaye osetimo ng'wono moketo e chunya. Nyasaye ochako ora ka mondo achak alosie kodi in nyathi Nyasaye. Bang'e walam Nyasaye toke kwasewinjore kuom wach madhi somo e muma. Luonga Bishop Joseph Odindo o ajaseme kakelo kit mikayi ajal mowar jatich Nyasaye. Kristo ma Ruoth notimona ng'wono mar warruok. Omiyo ayie ni Yesu Kristo waro, chango, to pong'o kod teko mar Roho Maler. Yiena mondo asom wach Nyasaye Toke wawinjre kuom wachno to wabiro lamo Nyasaye toke to duong' gi loch gi teko biro dok ne Nyasaye mar warruok. Yiena mondo asom wach mondiki kawuono ni asom wach achiel e buk mar Saburi, Saburi 32 matindo tindo achiel tadhi some nyaka abich. Muma wacho niya, Mano kaka ng'at ma Nyasaye oweyone kethone kendo orucho richone en jahawi! Adier, ng'at ma Ruoth Nyasaye koro ok okwan ka jaricho, kendo ma onge miganga e chunye, en jahawi. Kare adek wacho, E kinde mane pod aling' mak ahulo richona, chokena ne muodore, nikech naywak odiechieng' duto. A Ruoth Nyasaye, ne ikuma godiechieng', ne ikuma odiechieng' gotieno, mi tekra ne oduono chuth, mana ka pi matuono ndalo oro. Kari abich wacho, Bang'e ne ahulo richona e nyimi, kendo ne ok apando timbena mamono. Ne, an, ne aneno ni ber mondo ahulni richona, mi ne iweyonagi duto. Kul walam. Nyasaye, Wuoro Maler, erokamano kod okinyi. Jehova isetimo ng'wono ja Kalvari. Isetimo maber Nyasaye okinyi ni ikelo ya ka nyadichiel kendo Ruoth. Jehova isemiya wachni Wuoro Maler masesomo e buk mar Saburi. Jehova wachni ema ne imiyo ya Jehova mondo abigi e Lolwe TV ka. Jehova wachni Nyasaye weyo tim ng'wono ne jawinjo kata ne janeno moloso winjo kendo moloso yie okinyi ni. Rie badi man gi nyalo gi teko, irad gi chunywa, irad gi dwarowa, irad gi lambwa, irad kod ywakwa. Rie badi mar loch, ilochnwa. Rie badi mar ng'wono, itimnwa ng'wono. Rie badi mar adiera, Kristo, ibed ja adiera ne ng'ato kod ng'ato. Nyingi man gi loch gi teko, Kristo, mondo oyud duong'. Nikech isewinja kaka jatichni, mana kuom yie nying Yesu Kristo ma Ruoth. Amen. Agoyo ne Nyasaye maduong' mar nyalo mar warruok erokamano kod okinyi. Nyasaye maratego mosetimo ng'wono kod okinyi ni nyadichiel. Jehova no osebedo jaadiera nyowa nenogo dwe mokalo nikech e sani jumapindni ma wanyono dwe mar ochiko kuom ng'wono mar Jehova. To dwe mokalo Kata weche nyo obedo mang'eny, kata kamano nyo waneno Nyasaye. To kata okinyi sani gi Jumapil kawuono ni, pod wan kod geno kuom Nyasaye ni wach Jehova kendo singruok mar Nyasaye nyaka chop kare. O, ji mang'eny ang'eyo ni osewito geno kendo weche mapek osedonjo e chuny dhano ma ji mang'eny ka wuotho to giwuotho ka gionge kod geno kendo chir kod geno ma nyo gin go oselal. To Nyasaye ma walamo, Jehova ma watiyone, Nyasaye ma noluongowa, Jehova no jang'wono kendo pile ka pile otimo gig ng'wono kothiro wasikwa to omiyowa loch e lela. ka wasikwa neno. Kendo pile ka pile Nyasachwa ojasembo wasikwa e lela kata ka gibiro ka giriwo wigi e yo achiel to osembogi mokegi ka giringo ka gidok kod yor abiriyo. To Nyasachwa ma jalochno, Nyasayeno ema osebedo jakorwa kendo osenyisore ni en e Nyasaye. Obiro bet Nyasaye kawuono, obiro bedo Nyasaye kiny, kendo obiro bedo Nyasaye pile. En Nyasaye mosiko kendo mochwere ma nyaka chieng'. To jalno, Nyasayeno, en ema wasewale kendo en ema waseyierogo e kind ruodhi duto mag piny, e kind jorieko kod josomo, en ema wasewale ni en kende moromo. To kinyni wach masomo e Muma en wach madwa ni wagoye mbaka kodi mos. Bang'e to wabiro lamo alama Nyasaye to duong' gi loch kod teko biro dok ne Nyasaye mar ono, Nyasaye mar auma, Nyasach loch Jehova mar kedo. Wach masomo e Muma Daudi loso kod Jehova to owacho niya, ni mano kaka ng'at ma Nyasaye oweyo ne kethone kendo orucho richone en jaawi. Wan gi ji mang'eny ma osetimo richo, kata kamano gidagi duogo ir Nyasaye kata gidagi lokore mondo giduog ir Nyasaye manyalo rucho kethogi kendo manyalo weyonegi richogi ma gisetimo. To Daudi wacho niya, ni mano kaka ng'at ma Jehova oseweyone kethone kendo Jehova oserucho richone, jalo jaawi. Wan gi ji moseng'eyo ni gisetimo richo kendo wan gi ji mong'eyo noseketho e nyim Jehova. To kata ka giwuotho to gi richo manyo gitimo kata ketho manyo gitimo bedo kum ne gin. Kendo ka giwuotho to giwuotho ka jok manie kum, jok manie jela, jok manie twech, jok ma ok ni thuolo. To Daudi wacho niya, to ni mano kaka jala ma Jehova oseweyo ne kethone, duong' odog ne Nyasaye. Jal ma Jehova oseweyo ne kethone, kendo Jehova oserucho richone, jalo jaawi. Okinyi sani wan gi mon mawuotho e richo, kendo giwuotho e ketho, gitimo timbe mamono mok long'o e nyim Nyasaye mar polo, kendo gitimo timbe mag anjawo ma Jehova ok morgo. Gitimo timbe mag richo mag dwanyruok e nyim Nyasaye mar nyalo. To Muma ondiko ni mano kaka jal ma Jehova oweyo ne kethone kendo jal ma Jehova orucho richone en jaawi. Okinyi sani wan gi Jehova ma Nyasachwa ma jang'wono. En opong' kod ng'wono e lwete, en ojaadiera kendo pile ka pile otimo ng'wono ne oganda madwa notimnegi ng'wono. To mana jal mofwenyo richone kendo jal mofwenyo kethone mamono mok long'o e nyim Nyasaye. To Daudi wacho niya, mano kaka jal ma Jehova oweyone kethone, aduong' odog ne Yesu. Jal ma Jehova oweyone kethone kendo jal ma Jehova orucho richone en jaawi. Okinyi sani awacho niya, ok odewre richo ma ng'ato osetimo kata ketho manye ketho e nyim Nyasaye manye timo timbe mag dwanyruok manye ipo kiringo oko mipo kilal kirwenyo midong' kendi nyamasi. To Jehova oora mondo akon ng'ato ni mano kaka jal ma Jehova orucho kethone kendo Jehova orucho richone, jalo jaawi. Okinyi sani Nyasaye rucho richo ng'ato mana kofwenyo moduogo ir Nyasaye. Jehova weyo ne ng'ato kethone mana kofwenyo kethono moduogo ir Nyasaye ma jang'wono, jal manyalo rucho ketho mar ng'ato, jal manyalo rucho richo mar ng'ato, to keto ng'ato thuolo. Aduong' odog ne warruok. Okinyi sani wan gi ji mang'eny mawuotho kod wach Nyasaye to gimodho richo ka soda, gimodho richo ka jok mamodho soda e bath duka, pako Yesu ma wuod warruok. To okinyi ni wan gi Jehova manyalo rucho richo mar dhako, wan gi Jehova manyalo rucho richo mar dichwo, wan gi Nyasaye manyalo rucho richo mar dala, wan gi mier kod delni ma bende richo opong'o, richo opong'o miergo, richo opong'o delnigo. To kinyi kawuono Muma ndiko niya, ni mano kaka jal ma Jehova oweyo ne kethone kendo Jehova orucho richone, jalo jaawi. Okinyi sani dhako moro nyalo bedo jaawi, kendo okinyi sani dichwo moro nyalo bedo jaawi, kata dala moro nyalo bedo jaawi, mana kofwenyo ketho kendo fwenyo richo manotimo e nyim Nyasaye mar ono, kendo kofwenyo timbe mamono mok long'o e nyim Nyasaye mar warruok. Duong' odog ni warruok. Okinyi ni ng'ato nyalo dok e chunye monon chunye kod iye mondo fweny richo mane osetimo e nyim Nyasaye kata ketho mane osetimo e nyim Nyasaye, nikech Jehova dwaro mondo wabed kod hawi. To jomoko apgi nyo olal kendo apgi nyo orumo nikech nyo giketho e nyim Nyasaye. Duong' duong' odog ne Yesu. Kech Muma ndiko ni jok ma Jehova jok oweyonegi kethogi kendo Jehova orucho richogi, jogo gin johawi. Mondo mi ng'ato obed kod hawi kata ng'ato obed kod ng'wono mar Nyasaye, jalo nyaka fweny richone to ywag ne Jehova, to Nyasaye ma jang'wono oruch richone kendo owene kethone. Wan gi ji mang'eny man gi wang' mokolo kudho, gin gi tim atima richo to gikora kora wang'gi bende giwacho awacha nowargi, giwacho awacha ni gin jotich Nyasaye, bende ok wigi tek ma bende ok gidewo, gichung' kod muma ka giyalo wach Nyasaye podi. Kata kamano gin gi kuong' maluwo tokegi ma kata oyalo kata opuonjo kata ower kata otimo wach manade nyim Nyasaye to en kod kuong' mag dala ma bende omake amaka. To Jehova wacho kod okinyi niya, mano kaka jal ma Jehova oweyo ne kethone kendo Jehova orucho richone en jaawi. Iwinjo mondo iduok awi mane in go chien nyaka ifweny ketho kod richoni misetimo e nyim Nyasaye miduog ire, to Jehova rucho richoni kod kethoni tibedo kod awe mar Nyasachi polo. Duong' odog ne Nyasaye mar warruok. Jehova en jaadiera. Muma ondiko niya, adier ng'ama Ruoth Nyasaye kendo ng'ama Ruoth Nyasaye koro ok okwan ka jaricho kendo ma onge kod migange e chunye en jaawi. Ng'at ma Nyasaye apako Yesu Kristo ma Ruodh warruok ni mano kaka ng'at ma Nyasaye koro kwan ka jaricho, ok kwan ka jaricho, ok kwan ka jaketho, kendo jal ma onge kod miganga e chunye, jalo jaawi. Apako Yesu Kristo ma Ruoth. Wan gi ji ma kawuono okinyi sani chunygi opong' kod weche mag miganga, chunygi opong' kod richo. Jal ma Jehova koro ok kwan ka jaricho, jalo jaawi. Jal ma Jehova koro ok kwan ka jaricho kendo jal ma onge kod miganga e chunye. Wan gi Jehova manyalo timo ne ng'ato ng'wono, manyalo rucho richo ng'ato, kendo manyalo rucho ketho mar ng'ato. To Muma ondiko niya, koro ka Jehova oserucho richoni kendo keth orucho kethoni, to ma koro Jehova ok kwani koro ka jaricho kendo jal ma koro onge kod miganga e chunye, duong' odogne warruok. Jalo koro en jaawi moloyo. Pako Nyasaye maduong' mar nyalo mar Israel. Muma ondiko kama wasomo kod malo ni mano kaka jal ma Jehova oweyo ne richone kendo rucho kethone jalo jaawi. To ka Nyasaye koro oserucho richoni kendo rucho kethoni misebedo jaawi, to koro wacho niya ni adier ng'at ma koro Ruoth Nyasaye koro ok okwan ka jaricho kendo ma onge kod miganga e chunye. Ing'e ni jal ma onge kod richo kendo jal ma onge kod ketho, jalni ok nyal bedo kod chuny mar miganga e chunye. To gimomiyo wabedo kod chunje mag miganga, chuny mar pango gik maricho ne dala nyawadu, chuny mar pango gik maricho ne nyithi nyawadu, chuny mar pango gik maricho ne ohala kata tich mar ng'ato. Iwinjo mago chunje mag miganga, chuny mar nego nyathi ng'ato, kata chuny mar iro, kata kuong'o nyathi ng'ato. Mago chunje mag miganga. Gima kelo chuny mar miganga en richo kod ketho. Duong' odogo ne Nyasaye mar ono. To ka ng'ato ofwenyo richone kendo ka ng'ato ofwenyo kethone moduogo ir Nyasaye, apako Nyasaye ahinya, moduogo ir Nyasaye ma Jehova orucho kethone, ma Jehova orucho richone, koro Nyasaye karange to ok kwane ka jaricho kendo oonge kod miganga e chunye. Koro jalo bedo kod awi mar Nyasaye. Duong' odog ne Ruodh warruok. Kwinyi sani wan gi Nyasaye manyalo timo ne ng'ato ng'wono, manyalo rucho richo mar dhako, rucho mar dichwo, nyalo rucho richo mar kijana kata nyako, nyalo rucho richo mar nyathi moro manyose fwenyo kuom richoni. Jehova nyalo rucho richo mar keny kata mar dala. Jehova koserucho richo mar dala, ma koro Jehova ok kwan dala ka dala motimo richo. Jehova ok kwan dala ka dala moting'o timbe mag miganga, to Jehova keto awi e dalano. Okinyi sani Jehova wa jaadiera, Nyasaye maduong' mar nyalo rango jal moro manyalo fwenyo noseketho, rango jal moro manyalo fwenyo nosetimo richo, ma mit duogi ire, ma Jehova chopie kiwango ma koro neno jalni ka jal ma ok jaricho, kendo Jehova neno jalni ka jal ma onge kod tim moro mar miganga, tim moro mar juok, tim moro mar richo ma opong'o chunye kata mopong'o ngimane. To Jehova wacho niya, mano kaka jalno jaawi, jal ma Jehova koro ok kwan ka jaricho, kata jal ma oro koro onge kod chuny mar miganga e chunye, onge kod miganga moro amora, jalo koro en jahawi. Duong' odog ne Nyasaye mar nyalo. To kare adek wacho niya, ni e kinde mane pod aling' kapok aolo richona, chokena ne muodore nikech naywak odiechieng' duto. Apako Nyasaye ahinya. E kinde ma ng'ato pok ofulo richone, jali bede e kum kata obede e jela. Kech richo cha koro dhiro ng'ani to kete e jela. Koro Muma wacho niya, jal e kinde mane pok afulo richona, e kinde mana ling' aling'a, mana paro nadhi maber, to adhi kod wang' teko, to an jaricho, an jaketho. To Muma wacho niya, ni e kinde nogo, Daudi wacho, e kinde nogo mane pok afulo richona e nyim Nyasaye, chokena ne muodore odiechieng' kod otieno. Wan gi ji ma chokegi muodore pile nikech gin joricho, gitimo timbe mag anjawo. Ging'eyo ang'eya ni gin joricho, ging'eyo ang'eya ni gin kod timbe mamono, ging'eyo ang'eya ni gin kod timbe mag anjawo, mag ketho, mag mono e nyim Nyasaye, to gikoro akora wang'gi gidhigo mbele. To Daudi to wacho niya, ni e kinde nogo mane pod aling' ma kahulo richona, chokena ne muodore odiechieng' duto. Apako Yesu Kristo ma Ruodh warruok. Wan gi jok ma chokegi muodore kata okinyi sani. Jehova to dwaro jala moro manyalo fwenyo kod chunye ma iye mowachna adier. Jehova onego timna ng'wono. Adiera Jehova onego pwodha. Nyasacha onego ruch richona. Jehova onego wena kethona mondo chokena ma muodore owe muodore nikech richo kod ketho manie chunya kod miganga mopong'o chunya. Muma wacho ni Daudi wacho ni e kinde nogo mane pok afulo richona, e kinde mana ling' aling'a kod richona e kora, e kinde mana ling' aling'a kod richona e chunya, mane pok afulo richona e lela e nyim Nyasaye, e kinde no chokena ne muodore odiechieng' duto. Wan gi ji mang'eny, ing'e ni richo en jela, richo en jela, kendo ji mang'eny osebedo e jela mar richo. E kinde ma ng'ato pok ofulo richo, to jalo nie jela mar richo. E kinde ma ng'ato pok ofulo kethone, to en e jela mar ketho. Kendo gik mabeyo malong'o mag warruok, gik singruok mag Muma, gik ng'wono mag Nyasaye, gino ok onyal neno nikech en jal mopong' kod ketho, to oling' kod kethone, oling' kod richone, odagi fulo richone e nyim Nyasaye. Jal ma nyato nyalo fulo ne richone en mana Nyasaye kende. Jal moting'o ng'wono en jal manyalo rucho richo mar ng'ato. Iwinjo, wan gi ji mang'eny ma nyocha fulo richonegi kata ne chwogi kata ne mondegi kata ne owetene kata ne jonyuolgi. Kata kamano gino ok nyo golo richo mani kuomi. Teka wan gi Yesu Kristo ma Ruodh nyalo, Yesu Kristo ma Ruodh warruok, ma wacho niya, e kinde ma ng'ato ofulo richone nyim Nyasaye, to Jehova rucho richone kendo rucho kethone, to jalo bedo kod hawi. To kinde ma ng'ato oling' kod richo, modagi fulo richone e nyim Nyasaye, odagi fulo kethone e nyim Nyasaye, mondo Jehova oruchi kata mondo Jehova owene richoneno, e kindeno jalo bedo e jela mar richo, kindeno jalo bedo e jela mar ketho. To kinde ma ng'ato nie jela, to koro chokene chako muodo. Daudi wacho niya, nie kindeno chokene ne muodore odiechieng' duto. Apako Yesu Kristo ma Ruodh warruok. Apako Yesu Kristo jal mopong' kod ng'wono, jal madwa timo ne dhako moro ng'wono okinyi sani, jal mofwenyo ketho kod richone, jal mabiro timo ne dala moro ng'wono okinyi sani, dala mabiro fwenyore ketho ma oseketho kod miganga mosetimo e gweng'no. Iwinjo kata in kod tich kod kata ohala, jomoko nyotimo miganga kendo notimo timbe mag juok e ohala kundi ma gitiyoe, kanyo gikawo ohala giket e lwet ajuoke. Iwinjo kod okinyi sani ka ng'ato ofwenyo kethone kendo ofwenyo richone moduogo ir Nyasaye kofulo richone ne Nyasaye, to Nyasaye jang'wono, en opong' kod ng'wono e lwete. Onyalo timo ne ng'ato ng'wono okinyi sani, onyalo timo ne ng'ato maber kata kawuono sani, mana ka ng'ato ofwenyo kuom ketho kata kuom richone. Daudi wacho niya, ni e kinde nogo ma an Daudi ma nyathi Jesse naling' kod kethona kod richona ma ok afulo e nyim Nyasaye, e kinde no chokena ne sindo ka muodore odiechieng' duto, e kinde nogo na chokena ne muodore odiechieng' duto, nikech ne an e jela mar richo, ne an e jela mar ketho, to nadagi fulo richona kata yie naseketho e nyim Nyasaye maduong' mar warruok. E kinde no chokena ne muodore. To e kinde no ma ng'ato oyie kod ketho, oyie kod ketho, owacho na adier, aseketho e nyim Nyasaye, asetimo richo e nyim Jehova, asetimo gik moko owinjore e nyim Nyasaye mar warruok, asetimo gik moko owinjore e nyim Nyasaye mar ono. To Jehova nyalo ane ng'ato malo matimne ng'ato ng'wono, nikech en e jal mopong' kod ng'wono. Okinyi sani mama, bende ifwenyo kethoni kod okinyi. Apenji dichuo, bende iseneno kama nikethe kata kama nitime richo? Apenji nyathi ma nyako, bende isefwenyo? Kijana bende isefwenyo? Apenji dana, bende isefwenyo? Dalani kanyo bende isefwenyo? E kothi bende isefwenyo richo manotimore? Mondo Jehova ni malo, ruch richoni, mondo oruch kethoni, mondo obed Nyasaye kuom weche duto. Nyasachwa en jaadiera kendo bedo jaadiera pela kata okinyi sani Nyasaye no onyalo bedo ni jaadiera. E, kar ang'wen to wacho ni a Ruoth Nyasaye ne ikuma odiochieng' gotieno mi tekrena noduono chutho mana ka pi maduono ndalo oro. Apako Yesu Kristo ma Ruodh owarwa ni e kinde nogo mana dagi fulo richona mana ling' aling'a mok afulo richona Jehova nokuma ma tekrena norumo ka ora maduono kinde mag oro. Apako Nyasaye mar nyalo ni e kindeno, e kindeno Jehova nyalo kumo ng'ato. Ing'e ni wan kod kum ma jomoko wuothe koda sani, wan gi kum ma mine wuothe koda sani, nyiri kod vijana, nikech richo manyo gitimo chien. Apako Yesu ma Ruodh owarwa. Richo ma dhako moro nyo otimo miyo obedo ni kum kod okinyi sani. Richo moro manyo dichwo moro nyo otimo obedo kum ne en. Dong wan gi mon ma samoro nokendi osetieko higni 10 kata higni 20 to richo mane otimo chien odamore ni ok onyal mako ich kod dichwo. Kata sani oseywa, oselamo Nyasaye to otamore wuok nikech odagi fulo richo ne nyim Nyasaye. Odagi wacho ne Jehova ni natimo richo, Ruoth mondo iwena. Ing'e ni wan gi jok moko modonjo e jela, odonjo e jela nikech richo mane gitimo chien. Wan gi jok moko mon kod chwo modonjo e jela nikech richo mane gitimo to gidagi fulo duong' odog ne Nyasaye mar nyalo. Dong' wan kod chwo bende maricho mane gitimo otamore gidamo gidam tamore fulo. Omiyo kukinyi sani iyudo ka dichwo kendo to mon dhi adhiya, okendo ma to dhi nyo okendo nyaka Kisumu odhi, okendo nyaka nodhi, okendo nya Migori odhi. Gima timore ok oseparo richo mane otimo chien, duong' odog ne waro pok otim, pok oparo. Wan gi chwo ma bende odak kod mon to konyuolo nyathi to nyathi onyuolo mana ma dhogi golo law, onyuolo mana nyathi ma ura mang'eng pela. To gima timore nikech richo mane otimo chien, wan kod gik moko matimore e miere sani, wan kod gik moko matimore e dielni, kata wan gi gik moko matimore e ngima ng'ato, kata matimore e keny mar ng'ato, kata matimore e od ng'ato, nikech richo mane dhako kata dichwo, kata keny, kata ot, kata dala notimo chien. Duong' odog ne Yesu. To Muma ondiko niya, ni e kinde mana ling' mapok afulo richona, chokena ne muodore. To e kinde nogo mana ling' mapok afulo richona, Jehova nokuma, ma ngimana noduono ka ora maduono kinde mag oro. Dong' wan gi ji mang'eny ma ngimagi oseduono. Apenji, dong' ineno ka ngimani ok en kaka ne on chon? Dong' wuoth mane in go Jehova nong'ado ma nyaka ohala mane itimo mane dhi maber nonimo modok piny kabisa. Kata sani kata ohala nodok piny, jachien odino pachi ok inyalo fwenyo mondo iduog ir Nyasaye mar nyalo mar warruok. Jehova manyalo rucho ketho, manyalo weyoni richoni, manyalo timoni ng'wono. Muma ndiko niya, Daudi wacho niya, ni e kinde nogo mane pok afulo richona nyim Jehova, chokena ne muodore odiechieng' duto. To e kinde nogo mane pok afulo richona, Nyasaye nokuma. Apako Yesu ma Ruodh owarwa. Jehova nokuma kod mirima ma ngimana noduono. Apako Yesu. Dong' wan gi ji mang'eny ma ngimagi duono. Donge kata kirango ngimani, donge ineno kar ngimani mondo odhi malo, to ngimani dog adoka piny mos mos. Gimomiyo mano timore nikech idagi yie ni jarichi, jaketho. Gimomiyo ngimani nyalo duono nikech richo manye itimo chien to itamori fwenyo mondo iduog ir Nyasaye mar nyalo mar ono Yesu Kristo ma jang'wono, jal maratego, jal manyalo timoni ng'wono kata okinyi sani, jal manyalo ani malo maresi e lag chunje mag nimo mag asiko mag chunje mag duono, momiyo kata kichako ala to samoro ne ichako maber to kaka idhi mbele ohandi no dog adoka piny, dhiga adhiya piny. Ong'e ni pok ifwenyo, pok ing'eyo gima timore. Samoro kata daleni kanyo nyithindi nyo oyudo tich, to kata kamano onge tich ma nyathini nyalo betie kata dweche 3. Ang'o matimore? Richo manotimi chien, gik manotimi chien nyalo kelo kuong' kata nyalo keto ng'ato e jela, nyalo keto dala e jela. To ka ng'ato ofwenyo mofwenyo richoni mondo Jehova ogole kum, Muma ondiko niya ni e kinde nogo mana ler Jehova nokuma ne odiechieng' kod otieno, kendo ngimana ne duono ka ora maduono ndalo mag oro. Donge ineno ka keny moko oseduono, dalni moko oseduono, ohala kata tije moko oseduono, ngima jomoko oseduono, kendo gik ma gineno sani ok gin gik mabeyo nikech gidagi mondo giduog ir Nyasaye mar ono. To kari abich to wacho niya, ni to bang'e nahulo richona e nyimi, kendo ne ok apando timbena mamono. Ne aneno ni ber mondo ahulni richona mi niweyonagi. Apako Nyasaye mar nyalo. Ni e kinde nogo bang'e nahulo richona e nyim Nyasaye kendo ok napando timbena mamono. Apako Yesu Kristo ma Ruodh owarwa. Daudi wacho niya, ni ka bang'e ka naseneno thagruok kendo naseneno ka ngimana duono, to eka naamua an e Daudi ma nyathi Jesse mondo aful richona e nyim Jehova kendo ok napando kethona kendo ok napando kata richona kata achiel e nyim Nyasaye ma Jehova nong'wonona kendo noresa kuom timbe maricho kendo noresa kuom jochiende mag siko mag dala. Pako Nyasaye mar nyalo. Ni e kinde nogo mana amua kod chunya, mano Daudi wacho, kinde mano amua mofulo richone e nyim Nyasaye kok opando kata kethone, ok opando richone kata achiel, to ofulo duto e nyim Nyasaye. Eka Jehova norese, ma Jehova nong'wonone, ma Jehova nogole e jela mar tueche mag siko, mag tuech mag dala. Okinyi kawuono sani katieko kod sani adwaro ng'ato mondo odogi e pache iranga ne kama ne ae chien kacha be ngima ne chal kaka ne achako chien bende alino chal kaka ne ochako chien donge ineno ka nitie gik moko mopogore ma ok dhi kaka ne dhi pile donge ineno ka gwethni bende odok piny ok timre kaka ne timore chien to wan gi nyasaye ma jang'wono jal maratego jal marahuma yesu kristo nogo ma ruodh owarruok jal ma nowal kod polo jodongo 24 nowalo yesu je piny ka en e jal ma piny duto te oluoro yesu kristo jal mopong' kod ng'wono en ema onyalo rucho richo mar ng'ato en ema onyalo timo ne ng'ato ng'wono en ema onyalo keto ng'ato kare kuom ketho mar dala en ema onyalo keto ng'ato kare ka nyaka kuom richo mag de kod richo mag kwere richo mane otim e anyuola kapok onyuoli jehova ne ema nyalo rucho richogo to mana kisefwenyo duong' odog ne warruok muma ondiko ni e kinde mana dagi mana ling kod richona mok aful e nyim jehova chokena ne mudore odiochieng' gotieno tito e kinde mane koro na amua ma wacho ni koro to adwa fulo richona e nyim nyasaye adwa fulo kethona e nyim nyasaye jehova noresa nikech onge richo kata achiel kata ketho kata achiel mana pande nyim nyasaye okinyi sani bende sefwenyo nikech awinjo konego alam kod ng'ato mosefwenyo richo ne richo mar dala mosefwenyo richo ne richo mar gwe ndal mosefwenyo richo ne onego alam kod nyasaye mar nyalo mar ono mondo nyasachwa otimnwa maber kama intie kama ibetie adwa mondo igo chonge piny kinyalo mulo tv no timul kok inyalo mulo tv tibed kod yie tiywag ne Jehova kisefwenyo kethoni kata kisefwenyo richoni mondo Jehova oruch richoni mondo Jehova ogoli e jela mar asiko mondo Nyasaye obed Nyasaye kuom weche duto yiena mondo alam kodi Nyasaye ang'eyo ni iseikori kendo iseloso yie kendo iseyawo chunyi mondo Jehova oresi kuom tueche mar dala mar jela mar asiko mag fuo mag ran mag gunda Nyasachwa ja adiera biro timo ne ng'wono yie mondo alam kodi Nyasaye Nyasacha kendo wuonwa wuoro maler Nyasaye maduong' mar nyalo mar warruok Jehova erokamano kod okinyi sani mine gi chwo gi ratego nyiri gi vijana gi Jehova yo deyegi kod kweregi ratego mar polo jawinjo ni Nyasaye janeno ni oseyie kuom richone oseyie kuom kethone Jehova mar polo yaye iruch richone Jehova wene kethone ibede kete ng'at makare mondo nyingi man gi nyalo kod teko yud duong' erokamano ruoth nikech isetimo ng'wono in e jal mopong' kod ng'wono Jehova erokamano kuom serucho richo mar jalni erokamano kuom setimone ng'wono erokamano kuom segole e jela Jehova erokamano kuom sekete thuolo duong' gi loch kod teko mondo odogni pile mosiko manyaka chieng' erokamano ruoth nikech isewinja kendo isetimo kaka Nyasaye mana kuom yie e nyingi maler e nying Yesu Kristo nego ruodhwa amen agoyo ne Yesu Kristo ma ruodh warruok erokamano mosetimo ng'wono okinyi e Jumapil mokwongo mar dwe mar ochiko ni luonga Bishop Joseph Odindo ajaseme kakelo kit mikayi jal mowar ajatich Nyasaye an wuod mosenindo Patrick Odindo ma bende bishop kod Ellen Akeyo ma nyaka Julu konya kanie piny Seme kanyo mama Nyasaye ogwedhi. Asekendo an kod dhako ma dhako Karina Akinyi ma nyagi Miyala Nyasaye osegwedho kod nyithindo buora. Gi sani adak e piny Nairobi kae matiyo tich Nyasaye kama iluongo ni Kibera. Kibera adak kama iluongo ni Olympic, Olympic Estate. Kanisa wa ni kama iluongo ni Katwekera opposite PAG Church. Ka Nyasaye omiyi ng'wono, ka Nyasaye omiyi thuolo, inyalo go nembni makadho kanyogo mago nembni na, wanyalo loso kodi, inyalo biro e kanisa, wanyalo lamo kodi Nyasaye mondo duong' gi loch gi teko mondo odog ne Nyasachwa. Kok kamano, Nyasaye mondo ogwedhi, Jehova mondo oting'i malo nyaka Jumapil manyien sama chalo kama. Warado kendo. Nyasaye mondo ogwedhu. Shalom. Amen. Olimo ya osiepa yugo.